LTN Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Risto Manganga, the original sound. Udanyango, the magic touch. Salemia Freddy, supervisor. Wechera Ogwela uda chenga yo nyatiga sali, nyatiga tieno yo mawunya bongo. Orisa were nade nyatiga sali, kuna kona were nade nyatiga sali. Anya dundo wechera uda tieno, akoni nyadundo wechera uda tieno. Era mayera mofu wenga maneno, era mayera mofu wenga maneno. Amanganga wechera uda tieno, orisa koni wechera uda tieno. Orisa yanda yuak na yuagoera, nyatigi sale yuak na yuagoera. Amanganga donge yuak na yuagoera. Era masana konu tinda luoro, era masana wacho tinda luoro. Tile buda rosi, de kinge ine nyang. Amanganga wechera tinda luoro, era mawacho nu nyatiga tieno. Era muwinja yuago uda chien, era tinda wacho no serumo. Nyako biro uondi kako eri, nyako biro uondi kako eri. Seche winjo wacho eto eri, kono nyako siepe nino eri. Era mi winjo lando uda nyango, era mi winjo lando uda nyango. Dadunda kona dagi uda tieno, era kona dagi uda tieno. Era mi aringo dala uda chien, era mi aringo dala uda chien. Mama tinde gocho si maloro, mama tinde gocho si maloro. Oriso uda nyango nyatiga tieno, nyatigi sale uda tieno. Ogwela yuaga uda chien, ni chunda yuaga uda chien. Mama ne puonjaga uda tieno, mama ne konaga uda tieno. Kaponi nwango nyaki kele dala, oriso kinwango wendi kele dala. Orisi nwango nyaki tero dala, ogwela chuna panga tere dala. No chuna panga uda chinga tere dala. Desembo chopo mama onge, kane desembo chopo uda tieno. Desembo chopo meri onge, desembo chopo meri onge. Achaka gone simu uda chien, chaka gone simu uda chien. Meri uona uda nyango, meri uona uda nyango. Toriso Januari kanyo nyaka chopo dala, di Januari kanyo nyaka musanyuolani.
Januari chopo podonge, Januari chopo podonge. Abuela vere nade nyathi gasal, manganga vere nade nyathi gasal. Osebana gono siepe namba kanade, openja nyao gunja na wachnade. Koni wechera uratiendo, koni wechera uratiendo, pati udachulo. Wekura kauni mondo midongi manie kori. Lakini nyaka sane engineer winjo maber, imbe wane kiwiji maber. Anti. In sawa. Engineer bi winja? They already da winjo. Ai. They already da winjo. Bas. Era gimo yuma. Bwana Nyeni nowacho ni kogolo thom to nyako chako duoge LTN. Ogole. Bingie Germany mokwongo. He looks familiar. Jinge Germany. He looks very familiar. Germany kore mogolo koro kidwaro adieri gi kukune. Ba wulrina jogi. Kon ge nyingi. Wulrina jogi. Kono mawuoyo ni mailongo noriso mang'ang'a. Wadhi bedo gi mang'engni ariyo papka. Mara wathum ka. Wan gi udongo mang'ang'a. Udongo mang'ang'a kod oriso mang'ang'a. The two mang'engnis. An pod luonga no mari naso mari chieno jamo mbele chiene mineno mbele miyoko. Kasto an iluonga ni dhiang' rarida dhiang' paka makwar dhiang' angonga dhiang' min kangela wuod dhi duko nyathi kodhe minego min gi le. Wuod gi ruthe. Ma nyien mono wacho niya. Ne banko samo setho. Nitie juoga moro makoro rach. Mari we ai weche moko misolo, we nyini wuog dhoge. Mathiedho jakudo. No. Bano kikone. No. Riambo. Baba kon nago kapok wachako. Kongi kon nago mano. Koro gima nitie. Komo kae nyaka jipanga. Kata ini jipango ndiye. Ma jipango. Mano mai. Mama, kare pete gini dio mago gisho. Umari. Ntie nyaka makoponi ngato osogo sabui kama. Akela. Bawo. Wanyalo wacho pete kaka wang'eyo samoro meki gi opogore. Koro kapok awacho gimoro amora. Kata wi mang'eny miwinjo wacho sama kata wachuda chulo dokta. Adwa na chak kor ka thum manogolne. To midi kono kod dhiang' kone solo weche. Emano ni kone kasto wadok. Kijumari solo weche. Koro anda na winji niya. Sama dokta wuda puoche. Kare nyicho weyo daktari moro. Koro tok ko sama no tho. Ti dokta pati uda chulo. Bendo ng'ama serious, ng'ama mang'ang'a. Mane timone marketing, timone Osama ne daktari chinga. Ingeni ji wacha be ni daktari to samoro ji kiano. choge thum ni Osama. Koro ng'ama nyalo beni kiano sama ne daktari chinga. Mano ng'ama kuinje thum. Kicho dongo wacho maber kacha ni nyako ma wuoi chando manyanga. Osama dokta. To wuoi ma nyako chando manyanga. Osama dokta. Koro ng'ama kia Osama thum, mano ng'ama kuinje ngolo. Wacho ni Osama nok ni en daktari macholo ji. Man gina kaoga kawani Osama ni nen kata mana daktari kata mana. Nyamrerwa. Ni. Ni marwa kata. An bingeni kiani toko kibiya winjo thum maber. An winjo ka thum ka pacha ni kiana ningena miel nguru ko dhiang' kanyo. Koro ane mana tambara ni kuponi ati ni Osama ne daktari mara udongo. Ang'o timore? Nitiere ng'amo kwinji? Kama mai Tumbili to one kai LTN. Yo, what's up guys? This is Tumbili na niko chilled ndani ya Luo Trending Nation. Keep it locked.
Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. Nyakora mogene wane break kacha, gigi gin gik molos gi lwet dhano nyaka mulgi, nyaka set gi, nyaka gine, podwa duoka. Mari mitemo wacho ni jothum dhi ka juonga. Dodo manyene wacho. Mena tuderwa kaka dhi Baba, udinga. nyaka en osedhi. Ne nitie moro nodhi Kayole, bwana Koto, kuongi kono dhiang' ne onge kacha chieng' cha. Wachna. Mari mang'eny wabo wacho oko matek. To en adier ni jothum dhi ka juoga. Thum ka ing'e maber di kuma dhano aparo osechokre. Ok didhi adhia ni an be gina adwa natim. Nyaka ibende jipanga. Nyaka jipanga. Kata ino kenya goye ka onge juoga, bed frank. Koro gi sani gima pod anyalo wacho, hata sani pod agoye gi Nyasaye. Koro kiwango mane ma kichope to koro wacho ni Nyasaye koro gine koro dhi ka juonga. Nyene riambo bwana. Ing'e ni ok ni kiwango mane ma kichope, ing'e ni gimoro amora kitimo. Gimoro amora kitimo nyaka ikwongi ket Nyasaye. Nyene riambo ni. Baba kendo kwa fanya ni ukiwach gadieri, wagola ka immediately. Ba mani ngene kata juo kino disappointed. Bwana nyene riambo iluonge ni nga wach nyingi. Wache. Oriso. Mang'anga. Oriso. Nyene riambo bwana, Oriso mang'anga, Oriso LTN. An ngene wach mar ni ji go thum gi yath. An awinjo ga yana ngega ni ji go thum kose madho nyasore. Kare yath mar radie. An ngene ka wacho ni ji go thum gi yath. Wacho ni kare momiyo javan wacho ni yath kiasi kongo kiasi. In koro ne pani ati ni kisemadho yath. Ne wachna nyingi mini wachna kibire interview mokwongo bwana. Don watiyo go Oriso uda nyango magwanga. Oriso uda nyango magwanga. Lakini ni poste kani which doctor of Dongo? Dongo was which doctor? Which doctor of Dongo swag? Kendo koro ni Kizungu matini. Kizungu kidogo. Toma. Current which doctor? Current which doctor? After Osama doctor. Maembo kona ni en daktari ne bwana wa keti ni gino. Yao. By the way, sani kuponia kuni ni amge jama maber kabisa ma kumiring to ipik man immediately. Dongi kao. Akao. Mari na dikingi. Akao. Iba trend. Jathum mano ma ineno ki ilura ahinya like mineno ka duong' malo kacha. Koro king'iyo an jothumbe to madongo tie jothumbe ariyo maluoro. King'iyo aluoro Prince Indah gi Odongo Swag. Lakini king'iyo jothumbe gi te ng'ama ahero ma king'iyo wende maga chalo madhi gi meke. En Anko Eddie. Ban koro gimomiyo luoro jothumbe ariyo go. Kowero wende ma samo ke jogo dhi ka juoga. Nyalo wero gimoro ma at least nyalo miya puonj. Ang'omiyo ka Anko Eddie yero wende ne kendo iwacho ni wende ne dhi gi magi. Ang'omiyo pod ichako iluoro Odongo Swag gi Prince Indah koso gin iluoro gi yo man. King'iyo Prince Indah kwa pinya nyaka ng'e Prince Indah thum. Onjo ka dhano kone Prince Indah nigi ring, Prince Indah morwako papatie ring. Koro ngene kisedhir ng'ama nigi power moingi. Ng'ama nigi power mare. Ngacha nyalo duoki chien. Mano chikringe gi. Kare mano chikringe gi. Prince Indah ti luoro nikech ring. Dongo. Koro king'iyo Dongo. Odongo en ng'ama sedhi nyaka live band mare mogoyo. To Dongo king'iyo different ma ikindgi gi Prince Indah. Prince Indah ng'eni bere thum migole studio. To king'iyo Dongo bere live band. Koro Dongo gimomiyo aluore live band. King'iyo Dongo kako Dongo chako, Odongo nowuok ir ng'ato nosama uda puoche.
Osama uda poche en jagweng'wa kocha. Nowuok ir ng'ato Osama go thum. Osama en ajuogo, Osama momiyo dongo ng'e. Igero kona rea. Ni odongo kuom Osama dhir kwa Osama nego thum mo kolo dongo ni. Koro aduogo penjo boy chane. Aduogo penjo boy chane. To duoka ne. En osedhi nyaka nitie ajuoke moro Kayole. Iyudo maber kabisa. Kaso wude chulo ni. Makure current ajuoga mar Odongo Swag. Emonyakwa. Manyien ajuoke ka juoko dongo. Achiel kama. Gisan kishe. Osan je mani daktari mathiedho dongo. Tapani ajuoke chano dhi okore ne ya. Ni ni doctor. Ni Osama doctor ne. Dipani ngama thiedho. Na paro ni En gi chemistry. Omiyo giluoro tiyo gi nying Ajuoga. Sama ajuoga. Omiyo dogo donjo doctor. Doctor. Mano gisepenja chulo. Kura pare ya. Nikech nyeni nogolo kiche public kaparo kwere ne ya. Mokwaj kamano. Kura mumiyo sani uduogo gi version moro. Yagoye gi Nyasaye. Iwalo. Iso mari ni weche mang'eny wanyalo wacho oko matent. Oko matent. Ajuoga dagi mondo kikir. Bigena gocho ne ajuoga. Nomiya namba. Kapani ajuoga dhi winjo ni mumar gi LTN. Tajuoga bron bulan tijena. In magano kana ni one of these fine days. Ajuoga maloso jo Anglo ni ngoluonga ta stream live kelose her. Kaka mar gweno mane one. Jogi biro yudo chiro. Jogi biro yudo chiro kaka nyine sibuok mar market gi. Wala bigeni ne ja Anglo matimo advertisement. Marketing ne daktachi, I like that. Koro we wuondori ni an agoye gi Nyasaye. Oselosi buon. Nikech kiapo ni tuo daktari moro kata for example, wuoda onego bed ni atero nyange. Koro kotero na nyathi nyange maber, tabro refae. In your marry, in bende wuodi cha. Idwa tero nyange daktari ni ber. Daktari ni ber nyalo konyi. Gin dagi wewe luongi na juoga chape. Mane momiyo wacho ni weche mang'eny wanyalo wacho oko matent. Daktari to gin dakteche. Koro daktari uda chulo nitie. Uda chulo doctor. Bueno, inko kata mana Isabella mane winjo kiber ni Isabella tim nyajuola. Koro kuno ingo Isabella. Gima timbre. Ing'eni gimoro amora sama itimo ng'ama iketo mbele ni Nyasaye. Kata kich mari king'iyo mondo mi achope wach thum. Ti weche makale mang'eny. Mondo mi achope kuma koro nadwa nagoye thum. Kawuok dala nadonjo gi Kiambu. Adagi Nyamera. Nyamera nokelo siepne moro manyako ne wadak koro ji adek. Koro siepne chodhi opimo dhi tich. Jameru nokelo ni dhako buoro, ok nokelo Nyamen gino dhi okelo ne dhako. Ere kaka udak dhako. Buona ma LTN. Ok na wuondo. Ninyenyo elela. Koro kanokelo Chiegi, siepne ni. To dhi opimo kwa dhi tich. To onyiso landlord ni nonego beni wadar. Koro wan kwa duogo to ayudo ka ot onge gimoro amora. Onge gimoro amora ni ogolo okoluo. Otingo gimoro amora odhigo. Owuok go. Nonego beni wadar. Koro wachopo to wapenjo landlord ni to no wadar nade. Ma osiep Nyameru. Dhiang' penjo ni onge gimoro luoko oko. Onge ni gio nyalo golo gi luoko gi moyo gi to tangi duogo. Koro kana mano timbre. Anyiso nyaminwa ni ka koro waonge otherwise. Koro pesa duonge madang' wadogo dala. Koro in ng'ada rite kwa tim nang. Otherwise koro onge ka. Koro bang'e nwagocho ne anko na manager Bakery Masters. Kwa gocho ne to wapimo ne to nyisa ni kao gari bi nyaka All Soaps. Kana chopo All Soaps na yo. Also pachielo man Nairobi ni.
Man Thika Road ni. Thika Road. Okay. Koro kachopo kanyo kayude, wabiro kode nyaka ot. Bang'e otera kuma notiye no. Chako tich kanyo tije be. Nyaminu to iwe kanye sechego. Nyaminwa sechego bendo dhi dak gosiepne. Nyaminu ne ng'eny gosiepe. Achiel osemaye pod nitie modong' modhi odako. Koro kodhi dak gosiepne ankona notera tich. Omari ka notera tich ni chula siling 200. 200 ni tiyo nyaka okinyi. To kar kacha kiwuok tiwuok kiol. Koro chiang' kona en Mluya. To apa nokodwa na dage ode. Koro chieburu wa tich waninde matres kama. Gi owadgi to owadgi no nyisa ni an wa wuoga dhi ariera matin mondo ka duoga ninde. Kan kono tiyo kwanya kaka nwa tiyo waolcha. Mari kana pota popi gindo. Popiga? Puko na pigi ndo. Kuomi. Kuoma kaninde matres. Kosono luoki alo. Kani no luoka. Kopuko na pi ta chung ta penjo ankona ni tango mi antio timo kama. Ankona uonda ni kia idawre kar kanyo. Banga doga go kwana koni ka Mano anko ni mowadi gi mama ukosu mowadi gi baba. mowadi gi babwa. Anko irach. Koro bange akoni ka pesa michula 200 cha. Area chiemo go e bakery ta chok pesa cha. Anko ni nonego wach gimoro dong. Noko nego wuondre. Koro mago to notimbre. Koro bange choko pesa cho mari moromo siling 2,000. Nadhi rent ot mar 1,500. Current out mar 1,500. Koro karka ankona odhi otamre koro ndika tich. Kichenwa kondiko koro kabiro to ni dhano pong'in dogi. Mondo dhi owinji no timango. Olor na od cha. Koro kawuok kacha. Emana chako tie ban. Ankone ngima koso wuok kuom marehemu. Ankona dongo ngima. In gi kede. Imbi wono mano wachwad da mano wachwad dango. Wale dero hili iluonge ni won. Uda chulo. Uda chulo. Gita jili. Koro mari. Bang'e no chuna join band mar Uma Mongani. Janyamasare. Ing'eyo Uma Mongani? Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigand joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'eyo ni life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro. Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yud wechegi kamora mora ma intie mana kar bedo. Kete mana kai. Kete mana kokidwa kete ka to bro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. Ya Uma Mongani. Koro maka nadonje band ne anakia gimora more thum. Ni donjo mondo survive koro. Nadonjo ni kata ko bora ni akar kacha wabudho kochopo kinyo mia kata 150. Bora na yudo kaka nyalo chulo od cha. Ti band me budhe ti. Ingeni kar kacha ko nadhi anakia gimora mora. Ibodho ni chuli. Koro an na an mana ng'at ma konyisa ni aga. Thum chudo. Gemare kede migo godo drama go. Mage anyalo game. Koro bang'e kwara nego ga thum. Koro ido ka samo Uma wer cha. Kwara monyuolo mama. Monyuolo wuora. Koro samo Uma wer cha ta benda winjo ko juogi. Koro agombo na benda we. Wer. Koro sama gombo na wer no titama e microphone. Juo kwaru seche modonjo. Koro
Na ochuna kora. Iwacho sama ju kwar gi mar wer. Oleme to joka juogi mar wuoro. Odonjone. Very bad. Insa. Koro mari nikech nagombo ni mondo abed kamoro. Chieng' moro koro abenda adhi e baku mane wagoche chata loso gi wuona bata. Wuona ni abenda jogi tich. Abenda awerga. Koro abenda gombo ni miyo odiochieng' achiel agoye live band. Omiya koro komiya tadoga dhi akawo jotugo mage mwatiyo ga go kouma ka ema biro. Kouma mongne. Gigi timore Nairobi ka bwana. Mago timore na Live. Gitimore live. Koro kana biro gi joka umano biro ka hane stage. Odonjo. Obiro ido ka wer neno ko nyera. O love to. Koro an be no ka give up. Anang'ang'ana. Ma uma nongni. Mongne. Uma mongne. Koro anang'ang'ana ka chopo gi moro sa 8 otieno stima nolal. To adoke ot. Miwa pesa nus to adoke ot. Koro kiny tamanyo mata penyen to. Ang'o miyo an kabiro sami gocho ta an ga gi luor. To in kiyudo ka gocho tinyiera. Anyisa ni in kionge gimigoyo. Anyisa ni gimoro sami chako nyaki chak kiluor. To the more isudo. Eka kore bende. Moral. Koro bang'e kouma koni, uma bende koro dhi loko pache. Koro mar nadong' kachunga onge kaka chulot. Chopo December 2022. Magi mini kono wage magi ma 2021. Mago kora mana pimo nugo ko mana pimo history. Okay, kore kwa donje 2022. Pogo donjo kata kuom daktari. Apodi. Daktari ko majabuk. Koro kwa donjo 2022 December ka. Mari naonge pesa. Kaen December. Kiswahili luongo ni onge mbele wala nyuma. Akushagala bagala. Mano chopo December. Chopo December dhano nego gwende plot. Abenda wuok uka dhi coach. Dhano nego gwen? Gwende gikoso gwende ji. Don koro ng'ato ka ng'ato nyiewo gweno. Sherekea. 25th. Gano tidhi go piyo mere. Ngeni wadonje 22 to wasedonje December. Wadhi kode ng'wech. Wadhi maber. Ngeni ko pime brief. Awinj. Koro dhano nego gweno, ineno ng'ato ka ng'ato nego gweno to anta onge kata gweno. Nochuna dhi kocha nyiewo alot miluongo ni cabbage. Mabira tede wa Dakar kacha. Ibi yango cabbage seche ma. Kora nika yango cabbage. Omar, where did you mo? No, this is a very sad story. No, mi ketu gini very mamednia. Sama joka yango gweno. Jama no yango cabbage. Koro kana uyengo ute. Koro an cabbage ni dote magenga we matin. Koro tume machwado ga iye kucha. Ma such cabbage nyalo wuogo. Dot ko we matin to we such gweno mondo cham cabbage. Koro ngeni oge gabro ngeni atedo cabbage. Mari nang'ang'ana samoro landlord bende dwaro pesa. Mochopo kuma koro. Mari amine nagombo chieng' moro dhi nyiewo sum mondo atho. Pona. Nyiewo sum gi pesi. Kana gombo. Kicho mari amine na sum pesa di. How much is sum? It depends kaka strong. Koro mari kana gombo timo gigi. Tima mamoro odak e plodwa kar kanyo delo. Na beta koni akuma koro chopeni life ochopo koda kuma tek. Aonge kaka chulot, tich bende pod aonge go. Koro mama ni bendo mi advice okona ni gima kikitim timoro midwa timo marfu. Mano ok bikonyi. Mano wacho ni adier. In ng'ang'ana kiyudo matin. Landlord en ng'ama ilosogo. Inyise ni kama dweni notimbre kama lakini abro neno kaka timo. Mari nang'ang'ana sechego. Onge kata mananko na chapi moneni anko akwamo kama. Kodogochna. To mane chieng' mana duoga bet piny kenda e ot makoni sani owadgi mamwa en MCA ma Sakwa Bond. Luongo no Oliver.
En MCA ma Oliver Udarika. Oliver Udarika. En MCA ma Sakwa Bondo. Chiemo nagone madhi na simu apenje ni owadu MCA. Anta thagna Nairobi samo achamo cabbage December. Tigi mosekonyago. Onge. Un sama ukwamo dala to gona simu na odno pesa. Anta thagara. Pesa golo kanye. Agolo kure to wadu to MCA. Tok de pogo konya. Konyo mana jo gwengi. Mani ngini nergi. Koro kan go simo. Father na dio kauna wuyo marach. Abende na nyiso father ni karaka wuyo marach. Ingini ng'ato ka ng'ato konyuol to ng'ato ka ng'ato temoga kar temone. Yes. Kora bende wamany life mara. Chuna ka onembni gi plus number madhe machwade blacklist. Yweyo kuro. Koro kana chwade blacklist gichako tiyo gi nembni koro gigochone nyimine na gima mondo gochna. Kone nyimine na gi bende Nairobi ka onge gima gisekonyago ndakete blacklist. Donje group no. Koro tok timo kamano. Koro 2023 ka. Nabet pinta koni en ang'o ma kora nyalo timo maber. Ketiyo gitu ese block. Jogi kete group achiel. Agimo joka nasa block makoni ya. Nonde giyawo ne WhatsApp group. Nyaka donga rom kama onge gima Gisekonyigo. gisekonyago. Baba upogo konyi gimoro. Gikonya gi pidha lakini Koro bang pidhi no. bang pidha fadhina kaka nonyisa niya nyathina dhi tem Nairobi kacha kidhi dhano ng'ang'ana ga. Kaka noboli. Ane kaka ne gibola. Omiyo Nonde ne king'ang'ana Nairobi kae to. Ng'ang'ana kodi koni. Koro kaka nonyisa an kaka natimo penj mar class aboro. class aboro. I joined form 1. Can I join form 1? Term 1 kanye mana we school. Kawe school to kanye ma jaduongo kona niya. Nikech dala king'iyo korwa kocha dhano. Ngeni nitiere weyo sikul gi sikul weyi. Machan mana we school. Machakori ni makori kae. Machan mana we. Ye 8. Kora we kase join form 1. No konya we kapok olimo secondary school nyaka no limo aje. Koro kana we school. To mano iwe gi longe ka nyiende. Weche mang'eny ae. Dogi we tam 1. Pana mano lepi ne nyie. Mano jo class udong misi sana. Koro kana we school. Jaduongo nyisa ni kech dala kae ineno jende gi sama dhi e thum gitong'ore gi betiku. Ibende kibet dala ka ng'eni bro join group. Jonyuol na nyathine no neni. Nyisa ni adhi ir nyaminu. Yeah. Mabiro kana wuok okongo nyisa ni Nairobi kiawi to tich ng'eny Nairobi kiawi to Nyasaye biro mna pari. Odwaro yawo wich. Tich ng'eny lakini odwaro yawo wich. Koro kana biro mari. Chako mjengo. Mjengo ing'eni ng'eny Kiambu. Mjengo ni atiyo akoni ande duong' chano kona ni katiyo matek. Tanyalo loso gimoro dala. Mari anyiewo diel. Kanyiewo diel ema koro weche dhi obede mag nyaminwa ma apimo. Machuno nyakus diel. Diel koro ok nokauso. Koro dong anyiso jaduong' ni dienda mana nyiewono. Koro ritna uru. Sani abende poda aonge tich. Diel timbre maber diel nonyiewo ka diel yach ma diel onyuolo nyathi mokwongo. Gigochona ni sani onge kaka jowete ni gidang' dhi school. Koni kauru nyathi diel cha ose. Uso mano. Bang'e koro anko nodogo duoka tich. Bwana hii. Giriemi gogo thuol. Koro bang'e anko noduoka tich. Kanoduoka tich nodhi oketa permanent. Nichula 12,000 dwe. Koro ndiki permanent. Koro 12,000 ni. Mane kabi mar anko nicha. Amacha koro bendo ndike tene manager kanyo. Koro en. Koro ndiku kode kamoro achiel. Koro Baten manager en mondiko ji. Koro en mondiko ji. En mopango tich. Koro en makano duoga tich to keta permanent. Koro kane chula 12,000 atiyo dwe achiel ko chula to jaduongo gocho. Anko no pimo ne niya nyithindo go nochul.
Ogochona ni apiko mono akawo kama loan. To wadong' gi siling 5,000 mondo tiek chule. Tanyiso jaduong' ni sawa nikech nosekoni ochulwa waorni pesa makama modong' umede. Aoro ne pesa. Odogo nyisa ni medwa 5,000 ni wadhi duoko ni tarik makama. Achaka oro ne 5,000. Ma koro ioro gi geno ni dhi duokni. Koro gima nowang'o iya kabisa Omari. Pesa mano nyisa ni biro duokna cha. Koro ka penje to en dhao. Itiyo Nairobi ang'o misekonyago? To jaduong' tiyo kanyo? Jaduong' tiyo dalo tiyo Goldie. Ng'eni korwa Goldie owuok. Maembe ne en gi nya pesa ne moro matin. Koro neno onego duokni mari cha. Koro mano no kama ind. Abenda penjo jaduong' ni to owadgi mama en MCA. Dak isedhi imanye koneno konyowa wan be. Kichambi ngi Nairobi ka wabe wathagre. To ng'ene wadu to MCA magwengi. Jomana go ne koro ng'ene king'iyo kor bondo gi kama wadake en kama idha piko siling 100. Tema MCA otamre. Koro babwa mamwa en nyamin MCA monyuol gi ich achiel. To poko konyo nyaka wuon. MCA ndek ji tich. Dikawe kana nyathi nyamuno. Ne oganda Luo kendo e piny Luo. Oganda wapong' kod were mathoth mapoko yangi. Nyota mag rowere bura dimo ka duond jowa modhuro bende poko winji. Wakelo ni Luo Talent Search mabiro kod tekre makende. Ma en chenro mowuok oko mar yango kendo konyo jogo man kod were mar miyo ji nyiero, wer, miel, lendo kod mamoko mathoth. Luo Talent Search obiro mar neno ni lek magi ochopo kare. Be in kod oteku mar bedo duond Luo, bedo sulwe mar oganda Luo. Riwri kodwa mondo piny ngima one mich mani ogwedhigo. Ma kik bai. Your talent, our stage. Let the search begin. You know, this is Ready, dancehall artist. I'll be performing at Luo Talent Search 15th April 2025. LTN Luo Trending Nation. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. MCA Bawu ko Weya ne boka maduong' ahinya magi ok jogweng'. Jogwenge manogo ne kuro. to don't get jogweng. Ai Kumoya manyiso ni owacho ni jamani kadhi kanergi. To oyidho ga MCA achiel marito. MCA to koro pogre. Kech nitie Sakwa, nitie Asembo Ward. Koro kanera gi Sakwa. Koro ma to nego konyi nikech en owadgi mama awinji koro. Koro kidhi king'iyo kuma distance madhigo kanera en siling 100. Kamidhi ga piko kidhi gari. Nyiso ni bode mochwanyo otherwise neru made koro rito. Koro mari mane kaka life nobedo. Wuogi nera, okay kono nera wacha chiel. Koro nera gima nyalo nyiso nera. An sani ang'ang'ana. Tagombo joma nyalo konya nikech athagra. Maka nyalo yudo joma nyalo chung' koda motegno mari thum anyalo goyo. Ang'o miwacho ni thagri? Ng'eni pok define chandruok ni. Ng'eni ka diwacho ni ati an munena ni aonge kuma nende achandra. An munena ni gine kama like define thagruok. Dala otama thi nikech aonge kafea madhigo dala ngo. An munena ni len na kwamo Nairobi. to an fair maonge. Mama wagi jogo te nasikete blacklist. Adong mana gi nera ma MCA bisekete blacklist. MCA aonge kata namba ne. Bebe do yue blacklist. Otoj. Okay. Koro mari. Naduga bedo piny makoni king'i anyuola ni ok nyal konyi.
ng'ama ok manyalo konyo. Anyuola ni cha kisebedo ng'ato in life eko bro manyi. Mana dier. Bang'e agocho ne jaduong' diere moko ka. Kagocho ne to apimo na ne baba ting'e jo kwaru chato chanda. Adwa nago? Jago banjo. Jaduong' no wuok kodo kono ni kapo ni dwa go thum kik inyon dalana. Abena kone ni kara kapo ni dale mineno ka kanyalo go thum to nyaka bida ka go thum to kika bidala. To dala ni no bedego. To samoro jaduong' ne dwa ni nyiew ndege. Samoro no kodwa ni bigi tiendi kigo thum. Wacho ni kik inyon dalana. Wacho ni fu dalana. Ngene king'eyo story mang'eny man jaduong' okona thum. Jaduong' no kona ne thum ibro goyo. To thum sani dhano negre. To nyiso jaduong' ni ng'eni kata ka dhano negre thum gimoro ino konegi wae winji ni ati ng'ato notimo ma koro imbe gino bro timbre ni. Ng'ani jaduong' owuoyo kamano ok yani in gi daktari. Daktari to erigo. Gimoko wacho ni nyine maber. Gima jaduong' kia. Ni nyine ok nyal nego ji molo 10 mana 4 kende 5 gi. Mano onge. Okiko fadheni kata kando poni ni neko to mana dek gene kende yao. Mabe ang'eni jaduong' nyaka bede list. Apa ni jaduong' oluor. Sani ka juogo wacho ni ama to penji kendo gidhiya. Kaka jaduong' chapidi. To ng'acho wacho ni to ng'acho wacho ni emi kind ba fadhe kata madhe. Emi ng'ata chiel. Inyalo miyo. Ti chopo kuma inda nitie. Inyalo miyo. Mari mano ka jaduoko. Ngano litu paro ka gima. Wacho ne wane muogo mpaka kai. Ngeni ya umari. Mopandi inyenyo elela. Kiwacho ni ing'e gima ketho ka kata channels. Iwacho ni kumari kacha kadhi tang'ena dhi yude kaka en. Koro giyudo ka nitie interviews moko ma ni mago konya wacho ka. Miyo konya luongi interview ma next time. Ipando dwa wacho. Ka gibro dwaro luongi nikech ipando gik monego bene nyenyo. Inyenyo no lela. Dogine kaka ni neno lawi jakabonyo mono timo wacho ni en to en monde oleo. Monde to nyalo chiwo nyathine emoko nyal chiwo. Min gi bedo ko nyal chiwo bato setho. Min gi nitie. Fadhe. Fadhe no nyalo chiwo. To setho. Madhe ok nyal chiwo to gi koro in. Koro mari an kajuogo kona ni kimiyo ng'ama kama tichopo kuma inda nitie. Gima nyalo kona juoga en gimoro achiel. Neno ng'acha en janyuol ng'ene yudo didi. Dichiel. Meru kata wuoro en meru makato rach. En meru. Koro an mano gima kajuogo konta kona ni kar kano kabiro ni mondo ikonya ni mondo atiek familia na. An abiro ni mondo ikonya mondo bende chieng' moro familia na onena ka bende an ng'ato in life. To kokoni dhako. Dhako te janyo mo. Mari orkaneko kono to ae mondi. Ang'oduoge sadi yao. Gigene ka ng'oduoge sadi. Ukano gigene tiekuru gigene. Wawacho ni donge in ambition mar music. Ne itime immediately. Ipongo pap kain. Motang ni owacho kata ni kare kopo ni pana riambo. Kare go show achiel. Ine kako chalo. Kasi go show no to dhi nyisi ni ni koro ka okigine ne okitimo kaka wawinjore ng'imiyo wa mang'acha. To show cha okichake ne kendo. Kako konja. Mari mano to pek. Mano gichiwo. Kona weya thumno. Mano to pek. Mano kochopo ni nyaka tim manto adoka puro dala. Ma kamera. Ajuoga ne ni kiwacho ni ok nyatimo gima wacho. Kiki pani jogo kuoch ga gini. Gine gi coach nikech kata last time na mi namba udachulo. Bende nwa wuoyo kode. Koro gigi to ging'iyo. Koro mane momiya ana wacha yanga ni korka nego ng'ato. An ka koriso mano poka para. Udachulo. Koro wakwer udachulo ni kopo no paro kamano.
Ah? Korka nego ng'ato koro to. Kare condition mane minya miga ajuoga mitim. Koro ing'eni ajuoga sami dhi ire. Ajuoga bok minyisi ni an koro ibiro mondo mi itim ma adwa na neg ng'ano. Giwacho ga nang'o? Ajuoga kidhi ire obro koni gima kama igombo. Tigombo time. Mondo mi ichop ka tim magi ma. Kata mi gima kama dhi tem timogo kama inare kako teri. Kaka for example. Kwa mfano tu. Alafu king'e ajuoga ng'eni tiyo gi yedhe mopogore. Nitie ajuoga mobro mi yath okoni kama idhi goye banjo cha. Dhi to ang' yadh ni tim kama. Koro in kichopo tigoya goya dhano bira. Ei! Mana wuka oda na rwakora maleta ria kama intie. Koro ing'eni Moko biga mielo thum nono. Koro kisewinjo ni auriso gocho ka. In kori bira. Koro mane momiya koni neno mane momiyo to kana golo thum. Tie weche moko tie kijende moko mano bana weche Facebook kanyo. Niyo mara thum igolo onge kuma bro dhi. Kono gania mano mara. Nicho nego bende thum dhi kanyo. Koro ing'eni ng'ato kondiko ni thum igolo onge kuma bro dhiye. Koro nikech oneno ni an classmate mare. Okoni ng'ani to ng'ato ko thagre. To dong thum ni kani gole to nikono daktari. Koso pok ong'eyo. Thum. Omari apani marado kodi game changer. Emana duogo tawuok koni sani king'iyo sani atiyo Delight ki Ruiru. Koro kucha komiya off eka biro. Obigo thuolo mar dhi daktari. Daktari koro daktari ng'eni king'iyo dakteche gi ni mopogre. Uda chulo ni dala. Bado ngin gi Jakayole ka. Uda chulo ni dala. Dala kanyo. Jakayole mantie ka. Ane dala Sembo. Oja Sembo. Koro Jakayole ma bet Savi town ka. Ene menyalo share kode jatelo na golo moru lemie. Ng'eni ya Omari gimo kadwa ni ya. Ng'eni sami wacho Jakayole. Jokabro koni thum no golo no dhi kajuoge ko golo thum. Koro ne dhi to kidwa wacho. Ok ni na dhi to kadwa wacho. Omari thum na golo to weche mang'eny. Mane momiyo na post nyaka nyoro ni ng'ata madwa loso. En owuo owuoya. Ing'e kuminyono. Doginyo ko wacho ni emomiyo na duoga post ni sani ko ng'ata madwa loso. Loso. Ng'eni ya Omari gima nyaka ing'e kata in mondo mi chak LTN mi chop kuminyae. Anto kadhi kajuoga yawa wewe. Ok awacho ni dhi kajuoga. Mane matiyo gi example ni ya. Mondo mi chak LTN mi nyiew kamera ni. Omari gini ok bi mayot. Second thing, mondo mi di studio mi maka microphone. Mi wer ng'ato record mi wer ma. Yani mako were wi mi wer morum. Obendo ko gima yot. Mane momiyo ing'eni kisepuro puothi to yudo ka ng'ato tuge puothi. Mari ng'ano nego beni go malit. Bwana nyieni wuoyo nu gi ngero makoko gini. Winji ni owacho ni wuoda chulo to ne dala. But nitiere ng'ama en go Kayole ka. Kasto winjo ko wacho ni thum gero tek. Ma kiyudo ka ng'ato wale puothi. Sachel ng'ato. To go malit no. To wan waonge. Tok ni ati ni bro yudo nyieni kochungi gi gima oni dwago. Ni wuoda chulo to ne dala Sembo to maka iluongo ni ng'a. Makayole wadwa luonge luona ajuoga. Ajuoga en oyie. En oyie luonge na ajuoga. En luonge na ajuoga. Ajuoga Jakayole. Bende nitie ibiro go malit. Ngikiai. Okay. Kuro Omari mane momiya koni neno kata mondo mina dhi agol thum achiel. Ok oyot. Wende na record wende adek. Lakini nikech mae mane wakuongo record mane mano osewuok. Sani nitie wende kendo ariyo mabiro. Nitie mar nyako chieng' gi Nyamigori. Alafu nitie matimo 2027. Mana go mar siasa. Wewe ane 2027. Macha go 2020. Kenda go ni wajonya. Mungu ni Nicholas Odero.
Macha gone wajonya. Wajonya ikri wajonya mano Nicholas Odero Gumbo. Dog. Gumbo. Mano Nicholas Odero Gumbo. Nicholas Odero Gumbo. Wajonya. Tumbiro kanya. Macha go 2027. Mano juogi wairisha inyaka 2027. 2027. Juogi 2027 kanya. 2027 kana were wiyo kapani golo to koro. Ok na golo sani ngini sani pod gima mi alingi werno. En wer ma yani tika ka jogi olose. Nyalo kwale. Mache mo mi akoma ben ya en kochopo 20 yani wer kar kanya akoma ben wangni ka gimayo dero. Of course, to my amazing people, my name is Edgo Dhiambo and I am a freelance journalist from Nairobi, Kenya. Hakikisha kwamba unapata kutune in ndani ya LTN, that is Luo Trending Nation. Hapa, this is the home of all supportive channel ambao so far imepata kuwa kwenye industry and so far inafanya vyema sana, imekuwa ikipromote sana wasanii kutoka the Luo land, that is called the Luo Nation, wanapata kuchipuka kutoka kwa channel kama hii. Guys, hakikisha kwamba unapata kusubscribe, bonyeza alama ya subscribe ufike 100k subscribers. Kazi safi sana hapo, chapa kazi. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. Tongi beti. Hey! Apenji, yuak maleti ja. Nanyene. Itingo tongi beti. Wangni. En koro kidhene ka joga, en koro ibiro ne tongi beti rento. Wangni mane mo mi akoni wera golo 2027. Mane mo mi en adwa na linga kod ka chopo 2027 kapok siasa ochakore ni eka gole. To daktari seshia go wachni. Daktari ngeni weche thum koni ino kipimo ne koro. Ende mong'eyo. Weche thum koni. Oh, en okonya konye weche gi mok weche thum. In daktari kata kidhire. Although I away with daktari kijana leo kakole uchuna kabisa. Daktari kidhire. Bendo bro konye pat monyalo. Bro koni agi makama kidwa timo kama. Bro koni gik madhano koni ni kai bro negi mago wan wabro timo ni kama. Obro protect. Kono en ma kamano. Kono mari gima miya gik mokariyo ma daktari sekoni ni tem. Neno kotheni pare. Mami yie ni aotiyo. Ingeni mari sani okanyal koni daktari tiyo katokoti. Dong ito do setiyo kumi. Ane masa moro anyalo bedo gi doubt. But in kaka ngama at least. Koro ingeno mari. Nimandwa na koni. Neno kidhir daktari. Nikijal anyaka die to mane the first song magol. Nyaka die daktari makayolen. Mane the first song magol. Ko pokeneno kako wuotho. Koro podangie podada ne to dhi nade. Daktari tich ni kuomi? Tich ni kuomi kae makoro wadwa ng'e tiji. Koso kendo thingo mari gima chanda thum. Podange support. Mane momiyo neno gima yuago ni kanyalo yudo support. Kich kuma koro aning'eni koro gima nado katimo ka anko edi gini ni molem. Kawinjo ni anko edi ni molem tadhi. Kadhi ayudo manager ne takwaye chance komiya chwado waya kata ria dek tawuok tadok e ot. Koro en gima kanyalo yudo ng'ama chungo kama. Kisani manager to anago. En manager ma pod okanyal konya ni en manager makonya. Manager okony. Nikech en manager makata sama nadhi golo thum en onge. Sama gocho ne ni onego beni wadhi LTN kocha. Onyisa ni ati dikoni ja LTN na tiadich nyaka Thursday. Manager. Manager. Nidhi konja LTN nang? Ipodo date nyaka Thursday. To kadaktari boko wiyo. Wacha koro dikendi. Mano siri.
Mari nitie gik kata gik mitimo otieno ok inyal wacho te. Nyien ng'amara. Maneja ok inyal ng'eyo kodhi ir dokta. Ikono mana maneja sama ji dhi e LTN. But ka koro owuok ni ji dhi ir daktari. Tidhi kendi. Nyakor mogi dhi e YouTube ka chendo. Thumi no isekete YouTube? Ene YouTube. Iluongo ne? Oriso Mang'ang'a. Dhi e YouTube many Oriso Mang'ang'a. Ne tiji daktari. Tiji daktari bana. We mondo penji e ngolo kaendi gi sani koro gin jothumbe mage minyalo wacho ni lergo. Sani in upcoming koso isebedo stabilized artist? Omari gima dwa nakoni e thum an upcoming. Gimomiyo an upcoming en ma. Aneno kata chieng' moro ago thum achopo kuma Prince Inda nitie. Tie gik moko ariyo moko adware thum. Yeah. Sani ng'eni king'iyo dhano go thum ni ng'ane number 1, ng'ane number 2. An thum migo mipieme ok adwa. Mabe ka nyalo go thum nochopo ni koro ago thum malong'o. To ng'ato chako ni noriso chabe kama ni koro noriso number 1. Ka ne number 1 tawe thum mondo bed number 1. Mano ng'ama wacho? Akoni ka chieng' moro achopo malo kar kacha koro ng'ato chako wacho. Ni an ng'eno riso number 1. Koro abe wa piem go riso. Awe thum. Oiwene. Koro awene en ogo bed number 1. Ano thum mipieme ok adwa. Kik ng'ato tem piem kodi ok. Ano thum mipieme ok adwa. Be ng'ama oneno ka kosone. Okona kwano riso ka ne kosona. Last time nitie gima nawacho kar kae Mari by the way gino kelo shida mang'eny kabisa. Gino nokelo shida yudo ka nitie joma gona simo. Ni mara ang'o mitimo mana wuoyo wi pete mar papati. Kana wuoyo wi pete mar papati no kakoni papati orwako pete. Iwinjo? Nakoni papati kanobiro kanopenje wach ring. Nokoni ng'ama gombo ng'adiera mar ring mare otimang'o. Orite oko matent. Dhano no dhi oloko gini na tiyo riso wacho ni papati tiyo gi ring. Yudo ka ng'ato goni simo ni ang'o miyo koro idhi interview idhi gi nying papati no tiyo gi ring. Koro ng'eni nikech dhano gocho na mang'eny. Koro nokelo shida e kindi gi papati koso. Kinde gi fans. Mana fans. Fans. Kit ng'ato ko gocho wuoyo ni marach nang'o miyo kidhi kar ka chiwo kuom papati. By the way ano kina wuoyo kuom papati marach. Thum kar ka wambe watemo. Aneno kiteme manyo nyaka pete ariyo. Pete to erigo pete to le. Koro an gima nyalo wacho papati ana nyalo kata karomo kode nyalo ntie inyalo yudo advice moko anyalo kone mondo onyisa ni kar kaka kitimo ichopo kanade. Kichan kor ka chako. Koro an weche moko mane wacho ni okia loso kuom papati ok na loso kuom. An wach pete emana wacho ni loso kuom pete ne. Pete. Koro papati jogo pogo papati gi pete papati. Pete papati ok pete ni. Koro in pete nigi magi mag njaro koso mag tich. Koro mari kuom pete alo kanyalo lose pete. Bwana karang'o mo Daktari ema dhi lose pete. Nikech ineno pete gi. Ng'amo neno ni gin mag tich. Ng'ata maneno gi okawe kaka nene. En ko neno ni macha mar tich. Oneno ni macha mana mama nyuol. Nikech pete gi. Nikose neno koro ka ni ng'ata mo neno ni macha mar tich okawe kaka oneno. Ng'ata mo neno ni macha mama nyuol nikech pete to dongi uso 50 bob. Pete ok iwacho di. Pete uso 50 bob round makata kidwaro Omari kata meka gi nikech ibro wach ni no dhi kar kacha gi pete. Kata maga gi mimiya pesa taweni. Ng'o pete nyadiriyo. Masani kwa mi pesa tinga no mama. Koro magi so. Magi koro so. Puko achiel. Mediang achiel, imiyo achiel. Omi pesa. Duoko ni.
Maria weche mang'eny. Jogi karibu kore ne kigarida. Ne hakika nimemia pesa tiduko. Kako riwo duko. Audi pesa mondo ngano wapate. Pete. Ko un gadie nudwa pete. To donge madonge mpesa. Adwa ni get number ni. Iweno wote dhi nyiewo mo. Mari wach pete wae. Wach pete wae. Hey, Samoro pesa nyine moke dwa we aorni. Mari orne. Ok ni orona. Mari wanyisi. Wach pete wae. Ineno pete. Pete kidwaro to pete 50 bobo mari. Toke mwachuli to in kangi ginene. Ai wanyalo medi kata gi. Koro wachuli soso. Chuli soso. At least yud benefit. Nikech ang'eni ni nyiewo gi 50-50. Koro idwa yudo profit. Kodwa yudo profit. Mari magi kata uchula mana tao. Pete nagi weri ga we. Man LTN kama mopandi. Lela. Pete 50-50. But kata kure chula tao. Magana bekagi. Anyalo golo mawenu. Tukuro wewe no chuli. Igen ya no kabiro kang'eni udhi nyiewogi. Dina bika ng'eni udhi nyiewogi. Kora okanyalo gutho maonge pete. Kata mana nyaka kama iuso gi eno. Ma okinya wuotho kionge kodgi nyaka tidhi nyiew moro. Pesa mini nyaka okanya wuotho kodgi. Ng'enyne ok awuotho ga kodgi. Tie sama irwakogi. Tie sama arwakogi. Kaso buru wacha ni ati ni pete bwaro kwa nyithindo. Kech kata ka kinya romo kodi kan game change ibro penja no riso tere pete manine oka. Okadwa na bi ni Omari ni kia peto bedo kama. Ntie sama wuothe kodi. Kaka sama ni kora doke tich. Ka doke tich to gin gidong gi yweyo. Lakini okawacho ni gin mag tich. Ng'ato kikaw na wacho ni gin mag tich. Kata wabe poko wacho. Ine mi wacho no. Ine mawinjo ke wacho. Ng'awa wacho. Mia wachie. Mia mambulu ni. An maber na aeroga nini. Golden. Golden ma. What 50? Dia kikirwa kikire. Dia kikirwa kikire. Duokre jiro kire. Waka ugire. Dia ngoro pete. Bwana nitiki bominya kao makazo kidonje otuminye sound. Osoma gitimiga nango. Omari. Neno wach pete ni. Okadwa na lose mang'eny. Matimo ni interview mokwongo ni ingi pete? Mitimo na interview ne walose wi pete lakini ne podange. Ko kaste de. Kiyude? Ayudi. Gini an gi video ne kora nyalo refer. Ma ngeni nyen masegide ang'e jamani kariambo gi ko wache dier. Tangane. Mane momina nonge kaja malit kabisa. Ing'eyo nitie thumbe moro ywake mar kifo. Winjeni maning'e nowacho ni odongo ywak ni jatende hapo. Mane momiyo ineno ka ng'eny thumbe no ywake ga malit kuom Osama. Bang' Osama tho. LTN Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Weche mopondo, weche mopandi inyenyo elela. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigandi joluo, jo ajawa.
Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla, ong'eyo ni life mar jothum gi familia margi ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundho ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro. Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yud wechegi kamora mora ma intie mana kar bedo. Kete mana kae. Kete mana kokidwa kete kata wabro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest.